Nyakorom Gajwang' chenro mar poko pogore chenro mitayo kod an Sharon Ong'aw. Okinyi makawuono chenro makama hakelo ni kantiere e gwenge mag Kware e kar chung' od bura ma Embakasi East. Lweta Nyakorom Gajwang' ma e pok ma bina daro kelo. Magi gin kido mago mag dreadlocks. Omiyo okinyi makawuono antiere duka mong'ere kaka Pato Dreadlocks. Kendo pok makama adaro manyo gi wuon ka mong'ere kaka Patrick mar mondo mi onyisa pok ma entiere godo. Arakni machiegni e chenro mar poko pogore kwa chako ulenua nyingi ija kanye. Amoso uno kweuru. An nyinga Patrick Ondiek. A Nyakach apa Nyakach, Kisumu County. My teach mwatiyo. Wantie Nairobi ka for sometimes koro wamanya yor tije saloon kai. Tigeni Patrick poko pogore mana tiji lwedo kaka midhi godo nyime. Samoro mona kwa nyalo chako. Tich makama ni chako karango. Nachako dwe mar ariyo 2012. Mano higa mar 2012. Yes. To samoro nyalo mna nyiso Nyakorom Gajwang' ni chako nade dibedi ngato no puonji koser mana were mintiere godo. Ne antiere gi interest chakre the year 2009. Ne an gi osiepa moro mane ja saloon. Koro in most cases kana adhi lime to nayudo ka en e saloon. Koro na neno ka tich manotiyo ne ber to ne en gi passion mar ero tijno. Koro ambe kanyo na discover ni ambe interest no donjona nikech ne wan osiepe mabeyo machiegni kabisa. Koro with the time naduga koro aketo full interest the year 2011 kadhi rumo. Koro nadhi apuonjora Beauty Point Town. Bomaka Nairobi ka. Tingeni bang puonja ngene ok ni chaka mana yier wich ti chaka kamano. Samoro no bedo nade bendi tiego e wiji kaka ramna ka pok yaw kari. Okay, natiyo ne ngat mane puonja tich. Okay, ne antiere gi mentor na moro bende ma ne en osiep yura moro. Koro ndalo mane wachako kode ka koro asewuok e classes, koro okawa ka gima timo na attachment. Oruma ka indi. Koro atiyo kode for quite sometimes ma do ne nachako gi suko yie wich wuon. Asuko gi mora. Obed braids, obed weaving, obed gi mora. Koro ndalo mane wadhi mbele kode gi tich nwaduogo na advance matin kayudo ka koro an maber ma adhi amanyo tich town. Atiyo Kenya Cinema saloon miluongo ni Jawabu. Makoro achni ni kanichako ini chaka gi wich bange angeni ntiere salunde mopogore. Yeah, salunde mopogore ne kiji. Koro natie ma ayudo ka koro nikech pile kimulo yie wich kamae to experience medore. Speed gi experience medore. Ntiere challenges bende mi encounter while time. Kapok odonjo kata mone challenges, ochopo nade makoro sani in gi kari mong'ere kaka Pato Dreadlocks. Koro ndalo manatiyo town, ndalo corona ndalo mane corona odonjo. Ne en a little bit tough manuketo wa makoro iyudo ka samoro nyalo kata anono e saloon. Koro na seche mane dhi mbele gi tiyo ne ji to nitie gik manang'iyo. Otiyo gi products mage mabeyo. Ere kaka onyalo mako client mondo client obed loyal kode, obed ng'at maber ne client mondo o maintain client. Koro nasomo gigo, nokasom tich kende. Namedora ujuzi e salunde ji to bende pod namedo kao ideas. Koro ka nasekawo ideas mayudo ka koro I'm good to go, then namanyo kaka nyalo yudo capital. Koro nodhi ondika Kenya Breweries the year 2000. Matiyo Kenya Breweries for 3 years. Manorumo the year 2023. Then naamua mondo awe tich kenda ma ok nochunga e tich nikech naseyudo gima ne aim. Koro kana yudo to even though ni nen challenge nikech ok nayudo pesa manyalo romo. Koro kane ayudo matin to nitiere osiepna moro no wawinjorego iluongo ni Mark Oliech emben janyakajo. To no oamua mondo mak lweta kama ne ok anyal chope. Mano konya
ma I end up ni ayudo equipments manadwaro ma I end up ni achako. Kar mithagri we koro kawuono abed jalweti. Koro kidwaro to amiyi. Erokamano. Kata kamano ma koro ichopo ka. Koro pacho dreadlocks ni yaw karang'o? Ayawe tarik 12 dwe mar 9 2023. Yeah. Wuoth osebedo nade? Wuoth osebedo matek kabisa cha. Ma nochopo kamoro manadwa kata loro. Nikech kaendi ok adak koni, ng'at mong'eyo tija koni ne onge at that moment. Bende antiere gorofa, nitiere ng'at mantiere gi saloon pinyna. Koro ne en tich matek kabisa mondo ne mondo convince ji odonje salunda oidh gorofa mabi malo. Nikech nchako mana gi dreadlocks hie koso nchako ramna gi wich. Koro kana setieko tije e saloon ng'ato, naduoga ahero tije dreadlocks nikech nayudo ka tij dreadlocks ne dhi koda maber in a way ni inyalo time in a short period to mi pesa ma ok rach ahinya. Koro na decide ni mondo atim dreadlocks. Even though nena kaka nachako to nachako gi nyaka yie wich matin, but koro ne jo yie wich ne tin. Nikech sani king'iyo tiyudo ka tije dreadlocks iyudo ka ji mang'eny okete nikech oyot maintain, en mana chieng' mikete no ema okostie. Yeah. To koro karamna ka penjo nikech sani koro timo karamna dreadlocks. Aluora maka oganda oketo dreadlocks nikech nyaka ibed mana gi dreadlocks oko ya ibie saloon. Yeah, mana dier. Koro ji nosewinjo umba mang'eny ma aseketo ji mang'eny ma kata aluora mantiere ka kata kichung' e dhot sani ka ito anyalo point ni at least ji 2 mantiere gi lweta. Yeah. Kamano koro ji mantiere around ka gibiro gata loso gi. Dibed ni en trend manyien masani koro mine nyiri alora mana wuone joma chuo bende odonje bende suko wige. Yeah, to kaendi an mana gi clans machuo gin 3 kende. Jomodong gin joma mine te nikech chutho joma mine ohero ka wana mwaloso gi. Giwacho ni waloso gi maonge gi chuny moro mar to. To kendo ne nitiere ng'ato nopenja ni ang'o momiyo analoso dwe to an aonge go. Mano ne penjo ma bende ne ber sana, lakini nanyiso gi ni mara en talent. Kata ka nasome to en talent nikech ne en gima ne ok opuonja ni koro adwa bet e klas. Kata kama nipuonje ji an ne mara nopogore. Iyudo ka an nadonja to kosesiemna tatime. Koro mane nomiyo discover ni en talent mara. Nikech no ka struggle ng'eye. Iwacho ni joma nyiri ohero ni chuo loso gi to chuo dong bende samoro ohero joma nyiri maloso koso miloso. Emomiyo antiere gi nyako. Maloso gi. Koro joma chuo kobiro to ng'ama nyako maloso. Kamano. Mana kamano. To koro achiedh nade osebedo mage samoro? Nen kaka achako nyisi mokwongo ni nobedo matek sana mondo ayud clients nikech atiyo gi fare kawuok ka ok adak machiegni to iyudo ka bende samoro pesa mar rent inyalo kata koso nikech ka mae koro gimoro amora tich naweyo, koro mae gima ne ategemea chien gi mbele. Koro iyudo ka ne en gine matek sana, ne en tich matek sana mondo imanye ji yudo ng'ato ma bro advertise. Koro nanyiso Nyasaye ni koyie to ng'at achiel mobro miya no abro loso maber mondo obed example ne jomoko. To I thank God ni mano notimore. Kaka nayudo ng'at mokwongo, ji 2, ji 3, koro nahakikisha ni I give my best e wi ng'ata mobiro. Eka mondo koro achop kama antie kawuono. To piem chal nade kae? Piem to ntiere, lakini wawacho ga ni ng'ato ka ng'ato nigi gweth mare. Koro ka Nyasaye opango ni mari to kata ibed mana odiochieng' te to mari nyaka ang' bi. Kata ubed mana salunde 80 kamoro achiel to mari ang' bi. Kendo gima nyalo konyi kendo about piem en ni kaka ibiro wuoyo gi customers gi, clients. Kaka iwuoyo gi clients gi, kaka ibiro handle gi, services gi to gi products mitiyogo. Nitiere challenge kar products gi services. Iyudo ka kaka an nyaka na yaw salund ni atiyo gi wax ma black kende. Wax ma black nitiere gi advantages gi. Iyudo ka loso go wi ng'ato onge gimi bro nene wiye
nikech en orating ka yie wich koro ibiro yudo ka in most cases onge ng'ama biro ng'eyo kata ni nolose gi wax. Mar ariyo iyudo ka kata kaka iluoko ng'ato luoko to gi kaki confidence mari kidwa mulo yie wi ng'ato bende ofwenyo ni ng'ani en ng'ama competent, koro iyudo ka mago gik machangia. To samoro challenge moro dibed ni kata mna loso nikech yier wich makama nikech aneno ka magi ang'eni kwa dhi mbele ibiro bedo kinyisowa types of dreadlocks mantie to chung samoro kuom seche nikech dreadlocks ban no kakausa mana adier an achunga the whole day actually anyalo chung kata 12 hours ma ing'iyogo ang'iyogo kabisa ma onge kamoro amora mawinje problem aseng'iyogo nikech 13 years down the line ok tin ahinya mano ng'eny koro ing'e ni kadang' awach ni pok ang'iyogo mana riambo iseng'iyogo to mana kaka nisewacho motelo ni ma en pok nikech dreadlocks en art kinyisowa types of dreadlocks mantiere. Dreadlocks wantiere gi types mang'eny though but nitiere miluongo ni sister locks ma mano ilosoga gi natural hair koro kobiro gi yie wiye ni kaka en ni obedo sections matindo tindo but en nokawoga time mang'eny kaluwore gi process mare. Mano the first one. Nitiere natural dreadlocks ma mano en ilose gi yie wich lakini ilose ma ichake direct. Mar sister locks imino mar sister locks imino nitiere sindane en itiyo kode gi sindan eka ikete koro natural titiya gi lwedo kasto koka wan gi starter locks. Nitiere starter locks ma mano koro ema biro bedo result mar natural dreadlocks. Kasto nitiere baby locks. Baby locks en mar ng'at ma yie wiye tindo kabisa ma pod tindo kabisa ma ok inyal ng'ino gi lweti koro entiere gima watiyogo raba moro iluore ni mobed koro ong'inore koro kowuok koko chako bedo dreadlocks at the end of it. Kasto koka wan gi artificial dreadlocks. Koro artificial dreadlocks ema chal gi maketo sani ni en procedure mare nitiere mopogore nitiere jok ma e salunde mang'eny gima koro miyo mara pogore gi mar jomoko. Salunde mang'eny ikete gi gimiluongo ni crochet, obiro ywaye iye ka kasto obiro chien ku to an atwang'e usi matiyogo ni en mar dreadlocks kende ma ok inyal yude kata e duka. Onyalo last for even 20 years e wiyi ok onyal chot ok onyal kethore gi pi emomiyo ineno ka kata ka ng'ade to nyaka ti gi makas ok anyal ng'ade gi lweta ok anyal ng'ade gi laka otek kabisa ma kata ka mistakenly ni aywaye marach to nyalo ng'ado kata it client koro nyaka ibed very careful kode. Koro mano gine ang'wen go are the most important one ma bende gine magintiere. To koro artificial locks miloso ni mo nyiew koso? Ma aloso gi lweta. Atiyo gi fluffy kinky. Nitiere yie wich miluongo ni fluffy kinky. Anyiewo to acrochet e kenda. Nitiere kaka ilose even though ni ilose to bet tek nikech onyalo kawo time lakini koro luwore gi kaka iseng'iyo kode. Ting'eri ng'ato nyalo penjo ni nang'o miyo ni kik inyiew moselosi nikech nitiere ga moselosi tilos kendi pogruok ni kanyo. Koro nitiere moselosi nitiere pogruok. Nitiere miluongo ni soft dread, nitiere reggae locks, kasto nitiere moro miluongo ni natural. Gipogore gin nitie types mang'eny though I can't mention them te but king'iyo mos tiyudo ka gintiere gi disadvantages nikech king'iyo reggae lock for example reggae locks kiloso to pi oinge ok onyal last wi client obiro tieko some months to kethore to mae nyalo tieko kata 10 years e wiye ka onyalo tieko kata 10 years koro kata maloso ni en ok onyal kethore bok onyal change titimone mana maintenance nitimone mana maintenance every month ibiro koro maintenance luwore gi texture mar yie wi ng'ato. Nitiere ng'at ma yie wiye tek, nitiere ng'at ma yie wiye yom. Koro yudo ka ng'ama yie wiye yom nyaka obi piyo kapok dwe orumo mondo eka obed neat. To ng'at ma yie wiye tek
onyalo bet kata dwe achiel kapok oduoge saloon. Manyiso ni dreadlocks dwaro texture kaka ma aneno ka texture ma ok ni nyaka inyalo kete e yie wich moro amora kata mana mobedo kata mantiere gi kem kata mane nitiere gi kem but agolo mamalo go to ok onyal affect anything. En aina sawa otiye tiya kamano. Koro en kisekete maber to koro obiro ga mana every month obiro abira to timo ne retouch to waloko new style nikech tinde styles nitiere mang'eny kabisa. Koro yudo ka tinde ober nikech ka chon cha iyudo ka ne styles tin koro ne iyudo ka ji ne ok ohere ahinya nikech ne onge style. Tapenje nikech wacho ni ma nyalo kawo kata mana higni 10 kadhi wiye. Kapo ni customer nine wanol gi dreadlocks gi to ugonyo gi nade? Wanyalo golo. Igolo gi. Moko keto kata mana wiye. Okethi. Koro nitiere gimiluongo ni detangler. Detangler no koro ka wadwa gonye to ang'ado kama kuoyo ni. Nitiere gimiluongo ni sim ripper. Koro sim ripper no ema ng'ado go kama kuoyo ni. Kasto moko chodo wiye. Ok chodi. Emomiyo akwoye ka en round. Kinyalo ng'iye mos tibro neno ka kwoye ka wuok round kama. Koro kowuok round to ng'ade yot. Kichwoyo sim ripper no to ng'adore yo mayot. Koro omiyowa tich mayot golo molo moket gi crochet. Aya kasto mar ariyo kisewicho detangler no to oketo yie wich bedo mayom, moisturize yie wich no. Koro kata kichano to wuok mayom ok obi ketho yie wich. Sigeni Patrick bende styles nitie mopogore mago mag nyidende, mine, kanyakla kod nyiri masani. Dwache nan kaluwore koda trends masani. Kaka jalnore ma nitiere pawni mar loso wich. Nitiere, gintie mang'eny kabisa ma ananindo saboro pile, saboro mar otieno to 5:40 asechiewo. Kaka kawuono ne an ka saa 12 gi dakika 3 to kamae nyaka aidh mtoka abi kaendi gimoro dakika kata 30. Samoro nitie jam, nitiere samoro ma be gari nyaka pong' kokabiro. Tiyudo ka an ema nindo late to an ema chiewo mokwongo nikech chutho ka ok iketo kinda to ok inyal sudori kamano. Waloso ne kotenre kod styles mago mag dreadlocks nikech dreadlocks ban no kuselose ok wewe kamano nitie kaka style gi. Waloso ne kotenre kod styling gi kama ni learn styles mopogore. Koro styling ndalo mane atiyo ne osiepa moro Button Soaps Naivas. Koro kano style nikech wan ne pod ok waber ahinya ting'eni client dwaro ni owuok kober. Ne nitiere challenges kar style kanyo nikech inyalo yudo ka client obiro gi picha to dwa ni owuok ka picha no. Koro nyaki mokwongo tik styling nyaki bed more creative. Nikech inyalo keto ne client style maber to kar style no ok donj gi face ne kata gi wiye. Koro an tiere gi ability mar ng'iyo client gi wang'e gi wiye kaka obet shape mar wiye tang'iyo ni style makama kaketo ne to dhi donjo kode kamano. Makoro for example kamiloso sani client nini koro nyalo keto ne kaka style mane? Nitiere style mang'eny sana manyalo donjo kode nikech king'iyo face mare en round. Koro face ma round no nyalo donjo gi style mang'eny sana. For instance anyalo pimo ni apima kama anyalo suke ma diere kama koro dong' amake diere ka kasto nitiere gimiluongo ni petals iluongo ni flower wakunjo kama taketo ne diere ka kasto chien ka atwiste ariyo ka mar pista tatweyo piny kae nyalo serve for 1 month to ka ok okethore kamoro amora mo oduog ka en kaka na agole. Koro gima dhi miyo oduoga e saloon style cha ok bi kethore. Gima bro miyo oduoge saloon en growth mar yie wich nikech sama wadhi mbele gi dreadlocks tiyudo ka yie wich ginega dongo. Actually artificial miyo yie wich dongo sana. Dongo yie wich kabisa makara jok ma airline gin wuok nong'adre iyudo ka airline duogo. Aparo ni duogo nikech koro ok expose wiye liet. Kasto kendo gi wax
wax be konyo at some point yudo ka yie wich dongo kamano. Kaso bende nitiere lwedo moko bende ma nyalo miyo wi dongi kaluwore gi procedure motiyogo. Kaka an okati gi kichanu tinscomb kaloso an atiya gi lweta natural kamano. To magi duto style madonjo gi face mar ng'ato mago ipuonjri ni wuon king'eng'e ji kose? Nitiere seche moko ma kata kadhi kata kanisa tang'iyo ng'ato to koro nikech gino nitiere e chunya en talent na. Kang'iyo kamae tabro ng'e kete ma kang'iyo ng'ato maneno kaka style ma okete ber then ang'iyo face mar ng'ama neno koro amak kasemake to koro abira keto ng'at machielo ma ang'eyo ni chal face ne chal kode to it's really working. Odiochieng' kodiochieng' en ipuonjori gima nyien mano e ber saloon. Nyaka odiochieng' kodiochieng' ipuonjori gima nyien to kipuonjori gima nyien ber kabisa nikech imiyo client confidence mar owuotho koja chir kong'eyo ni ilosa maber ma iyudo ka kata ng'ama loso sani ni owuok mabor sana to ok en kata customer na en ng'amo obedo referred gi ng'at mobet piny kanyo. Koro mano ng'at mana loso koro kelo wadgi mana nikech atimo ne style gi services maber kamano. Tapenji mar mondo mi ng'ato ng'e ni Patrick ni oko ka Patrick timo tich maber makama, i market yourself nade? Antiere TikTok, antiere Facebook, antiere Instagram, antiere nyaka YouTube kamora amora. Iluonga ni Pato Dread, ok dreadlocks koro. Koro matiyogo kaka ndiko tisadani gi chien kanyo. Mane kaka iluonga kamora amora. To kama akete e wall ga te ibro yudo namba na an gi nembni 2 kende mar Airtel gi Safari aketo gi e wall kanyo koro yuda yot. Kasto bende 70% mar clients ga gin referral. Ang'eni biro bedo kimiyo namba kwa dhi kwa tieko kata kamano mar mondo mi ng'ato maintain dreadlocks nikech nitiere dreadlocks ma natural gi koro ma artificial kaka miketoge. Ere kaka ng'ato nyalo maintain dreadlocks? Dreadlocks berne en ni mokwongo ok onego bed ni iweyo koth goyi kode sana nikech nitiere reaction sama koth ogoyi to ing'eni koth en distilled water koro mo gi chemical mag gik mwatiyogo gi nikech nyaka iyud ka wax no nolos gi chemical moro ineno koro reaction no gi liet koro gimitimo mokwongo tik yie wich onego bed ni luoko maler kabisa gi pi mang'eny to gi sabun maber. Nitiere sabun moko manyalo ketho ni yie wiyi koro mondo i-maintain idhi kama ibiro losie gi sabun ma genuine maber kabisa kasto iluoki maler. Mar ariyo ibiro maintain gi inyalo nyiewo spray kata mafuta. Nitie mo moko mag anti dandruff miwichoga koro mano be nyalo konyi maintain koro mano ka koro in e ot but kidwaro maber ka samoro koth nogoyi accidental inyalo kawo law ma kitamba kama kata face towel to ichwako pi maliet kabisa tikete koro iyuego spaces mantiere nono nikech nitiere ka style to nitiere kuonde madong' nono ga koro spaces go eko manyalo mi igwonyori iyuayo gi pi maliet maber kokiwiche spray kata mo eka koro ikonyori koro gine buru ka wuok e scalp nikech scalp ema react ga mostly. Patrick, kodhi nyime gi twak marwa nikech ang'eni keto locks nikech kaka okawo thuolo kaka ichung' nengone to chal nade keto maintaining? Koro kaendi wadhiga sana gi kama ji nitiere ing'iyo ga area ma nitiere lakini artificial locks waketo gi siling 4,000 no gimora amora en mara nyaka yie wijni en obiro gi siling 4,000 gi wiye kende gimora amora en inclusive luoko styling timo gimora amora nitiere 4,000 no mano artificial to mano madagi kata mana kuom thuolo malach mano koro en gima nyalo teri kata
for the longest time midware. Ka inyalo tiyo kode kata higa achiel kata higni ariyo kaka chunyi di dwar. Nikech bende ng'eni nitie jok moko magombo ni oduogo chako suk kendo. Koro kodwa no oduogo suk kendo to nyalo biro wagolo to chako wuoth kendo manyien. Waluoko to wachako manyien. Mano mar artificial. Natural locks mana nyisi ni en walose alosa gi wiye kende. Ntiere product miluongo ne Herbal, atiyo gi natural product ma ntiere okike gi mokich gi modhi moko mag dreadlocks e kikego. Koro en kolose gi mano to mako piyo, konye mondo omak piyo, to iyudo ka bende en ok en expensive ahinya. En ka koro an tachake gi 2,000 shillings, 2,000. To waxing wanjo ni keto ga bende yie wich. Donge mane ma etimo. En motimo. Koro kase kete kama, kaka koro akete ni, to anga adhi aluoke, kasto koro amine gi wax. Koro kase mine gi wax, koro wuok ka en neat. Kasto owuok kowiyore. Koro kowiyore, koro yot mondo timne styling. Kamano. Ma koro manga nyalo kawo thuolo maromo nade mar mondo mirum? Kaka sani, to antiere gi speed mantiere malo sana, ma anyalo lose gi at least 2 to 3 hours. Yeah. To chon kane poka abedo gini ahinya, nanyalo lose kata, nitie jok manyalo lose kata the whole day. Yeah. En ga gi process maduong'. To Patrick, jok madwa loso wax, jok madwa mino wigi, kama iloso gi, giyudi nade? Inyalo na chiwo negi namba? Namba na, anyalo miyo gi, anyalo some, to bende yude yot, nikech kimanyo pato dreadlocks kamora mora. Sana sana TikTok gi Facebook sana sana an ga more active kayudo nafas. Nikech yudo ka seche moko bende abedo booked karibu the whole day. Koro mondo iyuda, inyalo gocho na 0745. Mano namba mar Safaricom 0745 90 1163. Nona biriyo ang'wen abich, ochiko nono, achiel achiel, auchiel adek. Mano bende inyalo yudago e WhatsApp. Kendo antiere gi namba mar Airtel, ne jok mohero Airtel, 010 44 89 830. Anuoyo 010 44 89 830. Koro mago nembni ariyogo inyalo yudago anytime, inyalo go gi saa asaya. Nikech mano tija, mane gima atimo. Koro saa asaya achalo soja, mane bundena. Erokamano ahinya. Chakno kapok watieko, an gi producer na moro ka, maneno ka nigi dreadlocks mare mosebedo godo kuom thuolo malach. Koro en madano bika kesi bobedo kinyiso pogruok ma bende nitiere donge. Aparo ni nyako ram gajuang mar mondo mine kit pogruok mar artificial gi dreadlocks ma hie ma producer nani nitiere godo. Ang'eni pap koro en mari pacho mar mondo milernegi. An apana bro bedo ka sudo mabor matin mar mondo mi itang'negi donge. Samoro Liz nyalo sudo kamae. Ka wang'iyo dreadlocks ariyogi, to ibro yudo ka maendi gi ma en a little bit soft, oyom, nikech ma koro ema natural mar yie wiye. To maendi osekawo higni mang'eny kabisa. Inyalo penje ni osekawo higni adi? Jaber ma osetieko higni adi? 6. Intiere gi yie wich maber nikech odongo piyo. Nitie jok mantiere gi yie wich mag higni 6 to ok chop kama mari nitie. Koro tiende ni yie wiye, texture mar yie wiye ber sana. En yie wich madongo piyo. Nitiere ma wiye tek ma ok dong haraka. Koro king'iyo ma, tibiro yudo ka chakre piny nyaka malo giromre. Koro kubiro gi mwisho kae kiyudo ka bet otin, ma mano kama nochakego. Aya, kendo gima mar ariyo, king'iyo ma, maendi en rough matin nikech en artificial. To maendi en soft nikech oyom nikech en mar yie wi ng'ato. Koro mano e tofauti margi. Kidwa ng'iyo koro pogruok margi, iyudo ka en kamano. Aya, mare ni endi inyalo yudo ka inyalo wicho dye ma, inyalo loko ne rangi. Ma inyalo lok ne rangi, to ma ok nyalo lok ne rangi. Ma kadwa loko rangi to nyaka nyiew moro eka chomo ka.
rangi no anyiewo koka chomo ka maendi ok kete rangi ok makre nikech en fluffy. Koro kaka nawacho ni natural en inyalo keto ne rangi moro kata sane kodwa ni waloke obed maroon wanyalo dhi to wanyiewo dye mar maroon gi bleach. Wakuongo wicho ne bleach komonde piny ka. Sana sana ahero ka kiketo ne client rangi moro tiketo ne e tips. Tips en kama chakre at least kama. Ok onego bed maduong' ahinya. Kik obed nus ne to be kik obed mathin ahinya. Koro at least kama rom kama en wanyalo loko ne rangi. Inyalo timo ne bleaching tiwicho rangi no endo. Then koro kumodong' ni bet marating' kuendi oloko kala. Jomoko to nitie madware kata rangi te. En mondo mak rangi yot mano natural. Lakini mae nikech en artificial molos alosa iyudo ka ok onyal mako rangi. Koro en kadwa loko ne rangi nikech embo inyalo yudo gi e kalas mopogore opogore. Nitiere namba mar 900, nitiere namba mar 27, nitiere namba mar 133. Koro en kidwa loko ne to nyaka inyiew rangi machielo no eki ichome ka. Embi lose alosa yore kasta bira chome ka to ok akete mabor embe. Embi kete tips eko bedo majaber. Ka ok iketo ne tips niketo mabor ahinya to bro neno mararacha. Koro mano e pogruok margi. Kendo bende maendi maintain yot nikech en inyalo kata luokori aluoka kode timake diere kata idhi. To maendi kogonyore to nyaka oduoge saloon machaka timne retouch kendo eko gine eko nyalo wuok ka koro en neat. Kendo man bende loso yot. Ma natural ni en loso yot nikech koluoke topogore kende. Iyudo ka diere lines gi opogore kende gi wuok makoro iyudo ka spacing no mi tich mayot makiwicho wax tiyudo ka koro owuok achiel. Koro mano e ber mar natural molo artificial. Lakini koro artificial bende embe ober nikech koseng'iyo ka koro oselose onyalo tieko dweche moko kaluwore gi yie wi ng'ato onyalo tieko dweche moko kasto bang'e koro kosemako koro chalo dreadlocks. Koro iyudo ka embe lose yot. Lakini sane koro ka wadwa pimo magi ma tiyudo ka ma loso yot molo maendi anyalo loso gi 20 minutes kende. To maendi nyaka anga tiek gimoro 30 to 40 minutes kadhi mbele kata 1 hour so. Pato penjo machielo mang'eni nyikwa Ramogi Ajwang' bende samoro deher mar mondo miya penji. Nisenyisowa kaka artificial locks ng'ato koolo godo to nyalo golo. To mar Liz Ndiero onyisowa ni how higni 6. Eto koro ko joni gi marane bende nyalo wuok nikech mako nyalo gole. Embe nyalo gole. En mana ni koro en mare nyaka ng'adre matin nikech gimomiyo nyaka ng'adre king'iye kama tiyudo kotuere sana to koro kaka kotuere no to gik ma mutuego mago e kaka nodongo ndalo modongo cha to kwatime ni to gigo tueye. Koro mondo ing'ade te chakre mwisho kaendi nyaka ku mondo ichane nitiere mabiro wuok lakini pod embo nyalo doka mwachako wachani ye wiye moduog mang'iyo. To mano gole kao thuolo maromo nade? Onyalo kao kata the whole day. Gole ok yot ahinya. Okao time kendo odwaro a lot of patience. Makawuono Liz ni kote nikech magi nikech acha kata mna ni higni 6. Samoro nyaka Ramogi Ajwang' ka pod ni dwaro mar mondo widongi. Ma en yie wich makomako to diwe mana ni peace. Kamano. Ober kabisa nikech nitiere style kaka ni winji wacho style cha. Nitiere ma official, nitiere ma casual, kasto nitiere minyalo tiyo go official na casual time achiel machal. Kamano. Pato kwa tieko wachi ni mogik ne nyikwa Ramogi Ajwang' mana neno okinyi ahinya jok moro bende samoro wacho ni pau saloon kata mana beauty gin mana mag nyiri samoro sani koro chobe o dominate space no dwach nang'o? An anyalo wacho ne nyakwa Ramogi Ajwang' ni onge tich ma mar ng'ato nikech kata king'iyo tinde piny masani wamanyo kama wanyalo yudo. To kiyudo kama ni gweth ma Nyasaye omiyi tigo ma intiere go no eka mondo Nyasaye ogwedhi. Tiga dira kik ikete miriambo ni seche ma koro aloso ka to koni aketo madongo ka aloso maber mondo client na one na lose maber.
mano iseketho tich. Nyaka ibed bende gi duol maber miwuoyogo gi jogi mondo eka gibed kodi kamoro achiel mondo ka ng'ato wuok to kendo nyaka make sure ni satisfaction mar client nitiere iketo e namba achiel e gimoro amora mitimo. Nyaka ilose mowuok kober nikech an inyalo yudo kaka style ng'ato ma ok omore tagonyo machak manyien. Koro tich en aena tich ma kata sani yudo ka joma mine be riembo gari, riembo trailer. To chon ne wawacho ni gin mag joma chuo. Koro onge tich ng'ato. To ne rowere mayiero tich nikech an bade no ka in youth ne mayiero tich samoro ok dwa tich matek. Nikech iwacho ni chungo damna kuom seche 12. Koro an gima nyalo nyiso jok mantie oko ka ni onge tich ma yot to onge tich matek. Kamano. Kiero gima in go to ibro toboa to ichako mana gi matin nikech donge ambe nachako mana gi mar ng'ato sani e koro antiere gi mara to nikech naero gima ne an go mana timo koro ereno e gima mokwongo. Mar ariyo kik iyier nikech nitiere jok mosomo engineering to sani gitimo mjengo. Koro iyudo ka gima chunyi dwaro cha tim ma chunyi dwaro no kik itim ni adwaro mana somo. Mano nyalo konyi kabisa. Don koro kotieko nyisgi parnegi ni Pato Dreadlocks ni kanye simbi ong'we yamo imigi namba kanyakla kod mbui miyudorie. Kamano. Koro nyikwara Mugi Ajwang' an ayudora ka ung'eyo Embakasi East kamiluongo ni Donholm. But Donholm kitieka stage mar Donholm to next stop iluongo ni Kware. At the first flyover kia Donholm. An kanyo iyuda e dho stage kanyo e tie flyover no maka in e wi flyover tibro neno bana mara ondik ni Pato Dreadlocks maduong' kabisa. To bende kinyalo manya ka in mabet mabor matin inyalo yuda e TikTok iluonga ni Pato Dread. Koro e TikTok koro ken Dreadlocks koro en Pato Dread kaka ndiko lawni. Mar ariyo namba na mayudore sa asaya an gi nembni ariyo kende abro somonu. Mokwongo en mar Safaricom en 0745901163 mano mar Safaricom kendo anuoyo 0745901163. Airtel en 0104489 830 010 44 89 830. Inyalo yudo anytime kigochona kamoro amora tibro yuda mondo atim ni justice kaka jowete ma sani koro rito ka. Kamano. Erokamano ahinya Pato, agoni erokamano ahinya kuom rakoi Salundi kendo nyiso kit pok ma bende timo okinyi ma kawuono. Kata kamano Nyikora Mugi Ajwang' koro neno kapo ni dwaro dreadlocks shortcut bende antiere go. Liz donge mara ni hao higni 6. To mai nyalo kamana kao. Godo chieng' ma kawuono. Olokana na mar Liz ni dong ma bed depend gi bor. Anyalo na kete mabor to pod chalre achala. Koro Liz obed gi mara mar 6 years indibedi beni mari. Maro odiochieng' achiel to loma gi bor. Kata kamano pogruok en geno mara ni neno nikech pogruok bende nitiere. Mana kaka nisewacho mara to ma soft. Koro Nyakora Mugi Ajwang' agoni erokamano. To bende ago erokamano ne Liz. Liz en producer marwa Nyakora Mugi Ajwang' mar pok opogore. To bende wantiere gi client Doreen, asante sana. Amunaelewa hii lugha yetu. Ailewi, but asante sana kwa kutukubalia tukuuse kama sample, si ndio? Kata kamano Nyikora Mugi Ajwang' in bende agoni erokamano kuom kete e chenro mar pok opogore. Kaka pile warad kendo juma manyien chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Nyinga Sharon Ong'aw.